Amosi ni misawa nyakora Mogajwang' tarwaki ni machiegni e chenro mar liudi mar siasa. Wabiro ni achiel kachiel antiere kod wendo mantiere Norway. Maendi en Lolwe TV Digital. An iluonga ni Elizabeth Otieno. Antiere kaendi kod Peter mabende en janon wechego eko mag siasa to go kambinero kata odak e pino mar Norway. Mr. Peter, arwaki ni machiegni. Wachane jakido. Erokamano. Ya arwaki ni machiegni adwaro mana ni mondi mose oganda joluo. Amoso ya nyikwara mogi, an iluonga ni Peter Owino Rang'inya. Adak piny ma Norway, atiyo ni sirikal ma Norway. Wan jok manoringo Kenya, ndalo machon kanoriemba university, adhi Uganda, gora lweny Uganda, konokela koni. Kaya adak gi baba, kaya baba Raila Fowaniya, kanodok Kenya donjo university, atieko university, kora atiyo ni sirikal ma Norway, as a civil servant. Mana kinyalo leronwa matin, en ang'ono ero mabende nomiyo oriembi e piny mar Kenya kiduoki piny ero ma Norway? An jatelo ma nyithindo university, achiel kuom jatelo ma nyithindo university ma Nairobi. Ne wagore ni loko piny mondo piny wakel demokrasia e piny ma Kenya. Wan e kijande matindo tindo mane nitie ndalo second liberation. Koro 87 koro Moi nodonjo wakano oyierwa gi Wafula Buke ne chairman wa to nyithindo mang'eny. 87 sirikandwa notiyo mana ndalo chiko, Moi nogowa, omakowa, oterowa e sel, Buke Wafula otwe for 5 years. An kanogonya kendo idwa chako kendo maka to naringa dhi Uganda. Koro Uganda bedo exile higni 4 kaka refugee modak United Nations High Commission for Refugees. Bang' higni 4 kanye ma koro UNHCR okela Norway. Adonjo Norway higa mar 91 dwe mar 4 tarik 17 kae baba Raila be donjo ka dwe mar 6. Koro Raila ne wan go Norway ka higa achiel kwadak kae. Ma uno jo Kenya go kuma bende ne oringe piny mar Kenya, unuringo lweny. Kodhi e piny ero mar. Wan ne waringo goch ka wagore lweny. Ne wan dying hard. Ing'eni seche gi un gi nafasi nikech un gi gimiluongo ni social media. Wan ndalowa ne gaset nitie mana mar Nation kod Standard kod KBC, radio kod TV. Koro ninyalo goyi bunegi to jopiny kia. Koro ne marwa chane lich ahinya nikech gima Moi ne wacho, radio wacho mana gima sirikal wacho. To tinde sirikal nyalo wacho margi to jopiny be nitie kaka nyalo wacho margi bi jopiny winj. Koro ne JNC un gi nafasi maduong' kabisa momiyo unyalo lal, ugore simu, ore gik mane wan ne waonge. Makinde manaringo kana aringo gi Wafula Buke notwe higni 5, an kane wan ambisi miyo kane oro na message ni mondo aring polisi biro maka. To oro na mna biluongo ni Telegram. Ng'e biluongo ni Telegram. Mano to ni yude sa adi e kiwuogi. Iko e posta tibiro nomo barua tidhi omo message i post office mane wan go Sega aok Ugenya. Koro ne ndalo ma complicated. Yeah. Mano ne unu matek ahinya. Ta agoni erokamano kuom yuore chenro ma kawuono ni endi. Maendi en liudi mar siasa. Wanono wechego eko mag siasa to ni mar odong' mana kod ndalo machuok kende to wadonjo e yiero nero mar 2027. Mane kwachako kata kwarango siasa mar ntiere e piny kaluo. Wachako kod jodongo go eko. Ing'eni Luo Council of Elders itayo kod Odungi Randa. To waseneno ka siasa moro donje e Luo Council of Elders kaendi. In kaka jaluo ma bende no puro ng'wech kawuok e piny niere mar Kenya to ne intiere kod Raila Amolo Odinga ma bende ne en ga patron machon mar oganda Luo. Asani endi kineno ka oganda go eko mag joluo kata jodong Luo, Luo Council of Elders gisiro kamoro achiel kata giketo maino margi e ng'iyo siasa no ero ma bende sani ntiere kama gigine gin jo one term, gin jo two term, gin jo two term. Kendo giwacho ni jogo ma bende ok sir kama gisiro kata kama jaduong' Odungi Randa siro. Ibiro kuon kod lwedo no ero matin. In kaka jaluo. Inyalo wacho ng'e wach no ero. Ing'eyo mago kawinjo weche ilago
to piwa nganyalo chwer nikech kuma ne wakeli e Kenya mokinyo bedi demokrasia kamae. An gi picha moro mane wagoyo ka wan student leader wan go Fula Buke ne wan gi nyithindo 27 manogo picha no. I picha no tinde ka ng'iye to jo 25 osetho wan go Fula Buke matop. Moro nogo gi police, moro notho e jela frustration. Ni wach ma loko piny ni. Raila Odinga twe higni 9 nikech ma demokrasia. Chuny mar ng'ato yier gimodwaro. To bang' Raila gimosetimore duol and lith na kabisa kaneno ka ng'ato ker ma joluo. Ing'e ni ker mokwongo chon mokwongo ma joluo ni iluongo ni Jaramogi Oginga Odinga. Yeah. To ka Jaramogi Oginga Odinga nodonjo e siasa, to Raila no Jaramogi nowacho ni ok onyal bedo ma ker ma joluo nikech ker nyaka bed ng'ama neutral. To siasa to biro pogo ji. Koro Dungi Randa iye omiye ko nyal paro kaka sigand joluo nochakre. Nikech joluo ne onge kingi. Koro kane gichalo wanongo independent Nyamburigi ne giparo nyaka wabed goganda moro chuny luo moro mabiro riwo kata kwagore ni siasa wapogre to en kama kelo kwe. Kudu gin gimiluongo ni irrelevant. Onga oga nafasi ma nyithindo kopako nodwa kuongi nikech wach iye. Anene ka tinde jo siasa ema wuotho kodgi. Ker ma joluo ok en ng'at ma yumbera. To dong jo kochopo kani to ng'ato dhi timo campaign to danga rundo sechopo Ugunja inene picha. Yes. Dong joluo ema nowacho ni mondo nyisgi yo. To ema Dungi Randa nosesiemo yo. Koro ing'eyo ni nitie jotelo ma jo siasa, to nitie jotelo ma jo dini, to nitie jatelo mar fuond siasa, fuond piny mopogore. Odungi Randa ok jatendwa mar siasa. En jatendwa mar timbewa, culture marwa kaka initie. Odungi Randa onego wachnwa ni jothurwa, kata ndalo machon kane gik moko iyalo gi kwe, kata kulero to ng'eni joganda achiel. Ok onyal chung' ni ka nyathi moro bamo koni to mano dwa siemo gi bade ma koracham. Mano ok timore. Mano adagi. Ito ni sedagi. Yes, mana kwa dhi nyime ntiere. Mano adagi. Nitiere bura no ero mabende itimo Naivasha kod jog kanyo kata jod bura go eko mantiere broad based. Bura mabende itayo kod jatend piny Kenya Migosi William Ruto. Kod ogai mar ODM mano Migosi Oburu Odinga kata Dr. Oburu Odinga. Kama bende giwacho weche geko mabende kaka ginyalo tayo piny kata kaka ginyalo mako piny kochopo yiero nero mar 2027. Ipani ginene ipani yiero ni endi dhi ng'iyo gi owang'no ero makare. Kosi neno nane yiero e weche geko mag motel ne yiero maduong' mabiro. Ing'eyo ni jaduong' Dr. Oburu Odinga en jaduong' maluoro kabisa. Jaduong' miluongo ni Oburu Odinga yoche siasa kae to kanyal wacho wachne. Ing'eyo ni ODM ne en party miluongo ni party mane Raila okawo paro ma Raila nokele ODM ne Raila paro ka en Norway kaka noneno piny ni kako los. Ideolojia miluongo ni social democracy. Gidho luo iloko ni cham gi wadu, ok icham wadu. Mane kama ne siasa mar social democracy obetie. Raila no paro ni adwaro ni pinywa ni obed kaka kamae. Norway kae school ok wachul nyaka university. Osuptal nono nyaka transport midhi e osuptal ichuloni. Kata wach ni dak Kisumo tidwa ni dhi ne specialist Nairobi. Mano nono sirikal ema chulo ni ndege midho Kisumo kidhi osuptal. Mano ne ni pach Raila kaparo. To kumwa chulie fees en mana nursery. To nursery school no ichule kaka nwang'oni. Inwang'o ka in minister tichule kata 20,000 kata 50,000. To ng'ama japur ma kata onge pesa mang'eny to chulo kata $500. Idwaro nyithindo kigithagre kata baba ni omeyo kata baba ni odhier mano kitabo nyathi. Mano ne ni pach Raila Odinga. Emomiyo ne wachako ODM as a social democracy party.
Ngeche ni sasa macham gi wadu kicham wadu. Dr. Buru amiyo luor. To gi siasa kae ODM no los ka jogore Uganda po jo en no olose gi remo, olose in the street. Oburu Odinga nyaka nene poko make police, poko ni police kata chiel. Oburu Odinga nyaka nene poko dhi demonstration, ana sene no siepe na mosetho demonstration ka gore ni demokrasia. Koro gima Oburu Odinga giwacho kod Ruto en gik ich. Oburu nigi party to jog party no seringo party nikech ndalo mane ke giwinj ga gima Raila wacho to jopiny to ne winjo gima Raila wacho. Emomiyo kata giting'o party ni gidho ka Ruto to ok gidhi go Uganda, joganda wanong'eyo kaka Raila nowuoyo. Siasa mar adier ma ukweli ma social democracy. Oburu ok nyal loko party jopiny. Donge no wacho ni margi no en gik moluwo gi dholuo. Iwacho ni no wacho nang'o? No to ni gin kaka oganda mag ODM negi amuo mar siro migosi Ruto nikech iwacho ni ati better the devil you know. En jachien mane ber mane ging'eni ber moloyo chiende mamoko. Aning'e na wuoyo kod baba ka baba pokotho. Baba ne kubiro kata sasa mabiro Kenya to nyaka wuo gi baba Raila Odinga. Nitie gimomiyo baba nondiko agreement gi Ruto mar wuo higa ni dwe mar adek. Donge mane baba man agreement orumie. Yeah. Raila Odinga nonyisa ni 2027 ema yombi Ruto biro bedo mayot mogik. To gimomiyo nyakwasi Ruto ni sani botiek tam ne nyakwasire nikech demokrasia manwagore ne jonochwer remo makwaloko ng'ani iyo makima demokrasia. To ngeche ni higni mang'eng mwasegore ni demokrasia gi dhi nono. Ng'ani nyakwa ta nyako chop 2027 tuwabiro yombe mayot nikech jogot oseweye te. Koro gima ODM dhi timo kura wa manwa nwang'o 2022 kende emwadhi kano to kwase kano kwayombo ng'ani. Mano emomiyo baba nowacho ni agreement mar Ruto rumo 2026. Apenje ni ya wan jo Kristo to nitie jo Waislamu waluorere wan gi jo Ruto wachal jo Kristo gi Waislamu. Ka baba nowacho ni wabed gi kwe gi jo Waislamu kikwa gore to baba odhi otero wa kamos ni wabed wawinje wach jogi gima kidwa gae. Tae baba to kapod wadhi limo jogo kamos. Koro dwa lokra ja Muislamu ok kwadwa gi odwa. Joka wapogere go wan gi jo Kenya kwazo wapogere go ma Raila Odinga okogmiyo kama. To mana ka penji ang'omiyo Raila ne kiwacho ni agreement no kama higani nikech nomiyo 1 year ma prepare election mabiro. Koro apenjo ni iwacho ni ne loso kod Raila Odinga ma puro diba timo. Apenjo wan jok mane nitie party chon wan da yes. Gima ne wa confront baba ane ka biro baba to dwe mar 7 dwe mar 10 to dwe mar 8 dwe mar 4 kana biro tadak Kisumu tadhina no baba jaba ode Mariat kanen kuro ta penje na ang'o mi itero wa kuom Ruto ng'ani ng'at mano Ruto ng'ama se yanyi motero wa Ruto ang'o mi wadhi ka Ruto mane mane jakom wacho ne Ruto wadhi nikech okwanyal yeni Ruto iloko iyo makima demokrasia. To gorok ma demokrasia ni wasegore ni higni mang'eny makwa chako loko piny iyo maka demokrasia ngeche ni lweny manwa goyo cha odhi kethre. Emonya kwatae gotiek yore. To 2027 wadhi yombe mayot kabisa. Nikech jok got osewe. Winjo kaka kwana nogo. Awinji. Mana kaka nogo kwana. To mana ka penji. To mano gima nyalo tumere kata Ruto kata bedi kata de babo seto. Ayot matumere mayot matade. Sani jaluo onge teko. Jaluo paro ni en gi teko ma siasa. Ya. Apenji ni ande Peter.
Debed ni Raila Odinga nong'isi jalendo ma bende ne ginyalo siro kochopo 2027 koso dino bedi en madino chako chung kende manyo kom mar jatend piny Kenya. Gima ne baba wacho ok nowacho nonyalo chung. Nowacho ni ODM. ODM mae sawa madhi kabe sirkal. Ok anyal wacho nowacho ni an madhi chung. To nowacho ni nyaka wasir Ruto nyaka 2026 wataye mondo tiek tam ne kidemokrasia. 2027 ODM dhi yombo ng'ani mabor. Ok nowacho Raila Odinga to nowacho ni ODM dhi yombo ng'ani mabor nikech kura wakende mwadhi ka. Atomajo Ento sewito nus kura manonwang'o kura wakende. ODM oseto ni ODM oteli kod Oburu Odinga oseto ni gin gidwaro mana namba 2. Ok gidwar chungo jalendo ma bende dhi laro kom nero ma jatend piny Kenya. Ing'eyo ni fuwo ma ODM ne pinje maduto kata ing'eyo Amerika kata iwe mana Britain ka party moro yombo to party matek sirikal opposition maduong' kamacho ka jo Republican uyom kodwaro sirikal to Democrats kawe winjo to Britannia be UK ka Conservative Party uyom to Labour kawe to mien gima joluo timo ma joburo timo gi ODM kuma sirikal matiyo lwar to the biggest opposition be lwar kodgi mano be doko tim nyaka nene pokanene piny ma the biggest opposition kod sirikal dwa lwar duto te sama sirikal Ruto lwar to the biggest opposition man Kenya en ODM ema dhi kawo loch to kaka nene ni Oburu timo kwano boloya nyaka nene pokanene an asomo political science nyaka nene pokanene piny ma the ruling party kod the biggest opposition party duti dhi yombo niwach giba ODM otumo siasa mar jodonga ich mana kwa dhi nyime ODM odun buro nero mar ODM koro gima timere ni ya ODM to en wasetere idhoburu an kaka nena ni an life member ma ODM number mia boro gi piera birio gochiko life member ma higa ka higa atero ga 5,000 mari new alphabet bari new party to nyocha woki ODM officially nikech ODM mar Odinga mar Oburu Odinga okien ODM ochung ni social democracy kochung ni siasa ma cham gi wadu en siasa ma cham wadu nikech niya ODM ngabonge ODM monge banje define ODM mochung ne kod orengo namba 3 mago e jok mane nyalo define ni gima ngeche ni social democracy en ango jomodong sani chakre Oburu Wanga Badi Wandai kipenjo gini ODM and Social Democratic Party wachda not in Social Democratic Party ok ginyal pimo nikech gikia ema miyo ODM en party mosetho kendo setho kaka KANU notho tuoto to kaduogo gimotimere kamae nyathi moro miluongo ni Edwin Sifuna yes mana nyathi miluongo ni Edwin Sifuna ni no somi skul Raila school Raila ne waluongo Raila ne wacho ganango Raila Odinga School of Advanced Politics ne kidhi tiranga Raila tisomo kaka Raila wuoyo to nyathi miluongo ni Edwin Sifuna ne konindi class no ka notes mag Raila boketo kanyo to jowa manodong wakino Oburu wakina Wanga mago to nonindi class itori jogo de koni neno gima nyathini tuma gik ma Raila ne tumo tete yes apenjo ni ande ineno gimotimo anene akene obiro mapeke koso unene nade kaka jogo kama bende nono siasa e pacho kaendi to ni mar aneno ko wuok kod jo supporters kata fans go mag ODM to oweyo jodito mag ODM bende luwo yorgi
To kopare ng'en Raila ing'e gima nyathino timo. Osomo Raila. Raila omenta e fo higni 9. Ing'e Raila Odinga ne pok nochung'ie Kisumo bo wacho na chok joluo bang'a. Mano gima Raila siasa me Raila Raila no wacho na wadu Kenya joluo wa onge namba. Wan jok matin in namba. Kato kuyu beti go siasa ma ukabila. Wano kwanyal go siasa ma ukabila. Nikech kwa chako go siasa ma ukabila. Tuwaburo ibro lo wasaye yote. Ukuru kwa buro go siasa ma ukabila ka onge guiltiness. Siasa ma ukabila. Kato wangeni kitu ma ukabila. Tuwa wacho ni mano is we cannot do that. Nikech we cannot win siasa ma ukabila. Raila no wacho ni gimo chako timo. Adwa rally jo Kenya behind the cause. Kakwa loko Kenya. To kajo luo nena ni tinga Mombasa, titinga Nairobi, titinga Kajiado. Jaluo bro luo banga te automatically. Raila Odinga ne ko wacho luo banga, nikech wacho ni ka wacho luo banga ta jo mwane wa uru. Jo mo bro wacho ngi namba. Koro jo luo no luo Raila nikech ne gineno ka Raila tingo ema Sifuna nyocho timo. Sifuna poko wachen jo Baluya ni rally behind me. To Baluya neno mana kitinga Mombasa, titinga kure koro sani Jabalio pongi toke te. Mano class mokwongo mano wacho mar Raila Odinga. Neno ng'ama tu Raila Odinga. Mano en. Sifuna kendo mar ariyo kaka no chunga diera gi bravery. Ing'eni wan gi jo siasa mariek mong'e gima social democracy. Moses Kajwang' miluongo ni Otinda Mologi. Jok mariek ni to luora jaluo nyaka nene piny jaluo en siasa ma wa onge numbers. Gimoluor wago ni dho wa tek kendo wa mit. Koro jo kabinde matindo gi jo Kisigi jo Aluya Wakamba gineno gani mondo wabed protector nyakwa bed tok joluo nikech joluo tek to wuoyo matek. To sani collusion manomiyo jaluo teko mane Raila okawo joluhya boyie toke, jo Kisii oyie toke, jo Masai oketie toke, Wakamba oyie toke. Jaluo moting'ore go buru oseketho te ma jaluo dong kende jaluo kende onge gima jaluo ditumi Kenya nikech jamwa sani oseng'eyo nito kara jaluo mane tek ni gini wanyalo gore ni kendwa okan wachak kan gi chak luo nyaka chieng nikech wacho buru gi wanga gi badi gi jogo moketho siasa mar Raila. Okay, so sani wan en yo mane ma koro duond bura mar ODM nitiere godo to ni mar gidwaro namba 2 to ero numbers be koro okane ka nitiere mang'eny ahinya to be giwacho ni gintiere kod numbers gibiro gikelo numbers to gikelo gimoro amora gikelo nyaka quality work kamano kaluwore kod weche geko ma bende ogai mar ODM Oburu Odinga nowacho e kinde geko mane gintiere kod romo Naivasha. Ipani en yo mane ne duond bura mar ODM? Jaluo kaduoki Elizabeth. Luo ODM, Orange Democratic Party. Orange Democratic Movement Party. Man Raila Odinga form of what tayo for higni ya 20. En gi motho. En gi miko. Orumo makata timere oirumo. Nineno ka Tifa wacho nang jo 74 wi 100 mag ODM odhi kure Linda Mwananchi wan yot wate party mane tek weyonwa mane wen no tek nen party ma Ford Kenya nikech nen party ma Jaramogi Oginga Odinga mano ne tek nwa weyo kabisa to kano chopo sa to Raila chane aweyo ODM okitek weyonwa wanwa onge ODM wan orengo kotelo wajatieng mogeno sociology orengo kose kuo orengo tayo matin then Babu will take over. Mane kuma wantie. Okay, Manaka Penji, do you think William Ruto can be a one-term president? It is going to be one term, but it's not the first one. President Moses the one term. Higama 2000 Jonah Kurila John Mahama Ghana obedo one term. Higama 2021
Edgar Lungu, Zambia, 1 term. Higama 2024, George Weah, Liberia, obedo 1 term. Nyoro ni 2025, Chikwera, Malawi, obedo 1 term. Koro 1 term no kilich da. Gimwa kwa Ruto, owe gino, kakaneno ja bich makwanogo. Eka jo pino se yombogi, jo pino se decide, bugi weyo, Ruto ntie, o decide, o dwa timo kamano koso dwa lokre gabgo. Kaka setimo ni to eno kemo bukwongo. Obiro bedo mara abiriyo siju mara puro. Ntie ja abiriyo go mane, ntie ja abiriyo Afrika mane oweyo yom to no oweyo ma onge. Benyocha president ma Botswana nyicho yogo makukelo matata. To president achiel miluongo ni Laurent Gbagbo. Iparo ndalo moro ma baba prime minister ma baba nodhi kedo kwe Ivory Coast. Yeah. Nikech president Laurent Gbagbo kanose yom to tamere wo nogolo polise bonego ji. But ne omake gi jolweny bange otere ICC bot chiko higni 10 kuro nyaka nyocho wok ni wach lweny. Ana kwayo ni ya kuom neno na won maneno gi wanga kaka ng'ama osebedo gine kata nyocha ni dala nyocha tieko dala nyocha biro dala dwa achiel awuotho Siaya awuok Ugenya ana nene ni Ruto dhi bedo 1 term nikech kuma dogoli ombulu onge ode agunde mane duong' mane ma Mount Kenya osedhi te onge to giriwore oburo kelo ne poko motuch dong giriwore kod jogo ma agunde maduong' agund Ruto maduong' ne ma Mount Kenya macho osedhi to buro dinga to kelo ne poko motuch ma onge gimi iye manyi oburo nyotega nyisega Naivasha ne wabiro kelo onge gima oburo kelo oburo dinga Siaya kuma wokie idhi yombo senator gokinyi saa 2 nyako. Iwacho ni oburu dinga tero ne ng'ane opoko motuche. Manyiso ni jokaluo kata jogo eko mabende wuok e dhod luo, jokanyo ero kata fans go eko kata supporters go eko mag ODM. Ok bi miyo jatend piny Kenya ombulu kaka oseng'ine kod ogai mar ODM. Ing'eyo nitie gimoro kakane, nitie buk moro miluongo, awacho ni isome, miluongo ni Dictator, The Learning Curve of Dictator. Ndike gi ng'ama iluongo ni William Jackson. Nyisi kaka jotelo paro sami dhi yombo gi ineno ka gikelo lweny mang'eny. Koro giluor to ginyiewo ji. Sani ODM chama manogore ni demokrasia piny mangima. Mokelo demokrasia Kenya sani olokre chama ma kawo nyithind luo to miyo pesa mondo din ni jok madwa wacho paro mopogore kodgi. Iwinjo? Mano ngeche gi ng'eyo ODM ong'e ni onge goganda. Kabed ODM ong'e ni gin joganda piny, to linda mwananchi adhi kuma gihero ma onge lweny. Ikelo lweny nang'o? Ngeche ni ng'e nang'o? Ionge gi dhano. In ng'at man gi dhano ok inyal kelo lweny. Irito kura mondo go. Koro nena yan ma jatelo beta ni opposition haina akili, ingeni jolo kaka ng'ane haina akili, jogi onge pango, ka gionge mpango to kibeda bedi State House rit kuro se ogoni mondo yom luoro se donjo kuome. Jatelo nokwodo wiya ka Ruto nobiro ka abiro dala dwe mara tarik 16 dwe mara auchiel mabiro dala to tarik 9 Ruto nobiro kwacho kae piny mano Norway. Ruto biro ka jakuo to ka jakuo. Obiro gi private jet ndege mohaya to tingo jothuthi to chieng'no to prime minister mara manori luongo ni Jan Store dhi loka to ndik oidho ndege ma public kod advisor adek. Chal mabiro kwayi in nyakure nyaluo abiro kwayi to in riembo ndiga to an tadhi haya Prado manyien mondo abi akwayi go. Mano be doko tim. Mano nyiso ni isemewo chulo. Isemewo chulo. Yeah. Gidak hotel kama chulo gidak to biro Mudavadi meeting no Norway no oro mana minister achiel kende mowuoyo dakika adek. Mudavadi ema kendo dwa invite mondo ne en meeting ma jo Kenya mokel Norway. En mpango serumo wi ng'ano completely.
onge kuma Ruto go buru diteri jo Kenya kijande DNC onge kuma doteri to mana kata wazungu mang'eny kata pinje mang'eny loka kata pinje kaka Norway gi loka kata jaoda ok Netherlands gi sirkande go seng'e ni sirkal biro manyien goro wakuom na jatend Ruto go buru obed mana kwe oburu sani lamo jaluo na oburu ding ko kwer wanga ni wenego nyithind joluo we miyo nyithind joluo pesa mondo neg nyithind joluo koro udwa ne telo ne joma wijo inwamo ka Gachagua magi go ne jawu Kabila Gachagua ka wuoyo to wacho ni ana yie chungi kila ng'utu to interest ma jo korwa eme nyaka tem adwa ni price ma coffee must be guaranteed wijo owacho ni ya osuru ni jo ohala nyaka dok piny nikech mano ema ging'eyo ni mano ema dhi konyogi oburo dinga kod wanga agenda gi ma jolue na agenda number 1 Gachagua is a tribalist agenda number 2 we want power 50-50 mana agenda number 2 mano be doko Poka wijo ga ko buro wacho ni tabo articulate ni thin jolue na ngot agenda number 3 factory mag goods giloso maduong' mohingo piny factory mag goods ni Nyanza mane gima ODM maro buru kod wango loso factory mag goods wachno ti iyudo kanye to ionge piny Kenya wacho mar factory mar bedo kod goods to donga daki sumo nyocha an abiro ga Kenya kata biro Desemba nyocha an Kenya chakre tarik 16 mar dwe mar 6 nyaka tarik 28 dwe mokalo to Kisumu ema daki kata dhi Ugenya Kisumu ema daki in kod evidence ni good border marigo in kod evidence ni goods itedo mana Luo Nyanza to kendo mane factory mane gima ODM maro wanga kise mago kende gik bagilando isewinje kaka wacho nyithind joluo wadwa scholarship rodhi osomloka factories wagi kikomi mano lorni nyakwa yao ino ka jomwa wacho ni Mumias fuka nyaka yao gikwano gik magidwaro kata ja bandu osiepewa gikwano gik magidwaro makonyo jaluo Gachagua and tribalist we want power 50-50 good factory maduong we have the worst generation of Luo leadership chakra independence ya Luo chakra independence pokwanongo rotten Luo leadership kawango dakwani ni ministers Pierre Gaboro mwasen wango chakra Jaramogi Oginga Odinga bachopo walo kirago kaka Pierre Gauchiel gi mama chiel kene Rachel Omamo osebedo minister to kikwano ministers ma wan gogi jogi ok pach gi kin ma jaluo karo ang'eyo akadwa ga wacho Kabila ti wacho ga ni badi jasuba to wandai to jamwa nikech in wandai chung siato wacho ni to ni development is not a right, is a provincial favor to Raila Odinga to na higni ochiko kigo Raila kagore demokrasia to minister mara wacho ni development mano chung president mano dokoti mano doko ti to siepe wa mane osetayo Raila jamwa jakisi jo tujwa gi weyo hogote koro gidwa telo ni gitel gi joma badi wacho nwani okwadwa do anything gi janya Kikuyu kwadwa ute ma joluo dakie Nairobi en manga mutokni mwa idhoga mano ng'agi di mawacho ni gidwa jo Kikuyu to Kibabadi odaka ni wach Kikuyu alokere mane agenda magi Kikuyu will work with any tribe except Kikuyu mano be dok agenda Raila Odinga no wacho ni whether 97 Raila nono kura ma Kikuyu 1000 ne kan ni ofisa to nyisa kura 1000 mano no ko kuranga Raila toko wacho ni wacho Kabila kod Raila toko se no kura 1.2 ma Kikuyu to jaluo mi kura 1.4 tae dik Raila se gero ni wadonja ndani chiel ko se to bang 6 months wa teyo wa tore kucha ni wan koro wan joluo kendwa sani waonge jamwa waonge jakisi waonge Mkamba wadwa timango orengo kod babu emadwa chiwo joluo akwa nyithin joluo kadwa ngima modo lu orengo gavana orengo tilu babu ng'eyo ni Nairobi ok nyal yombo kende nyako ser kabinde mamoko nyako dhi kaka baba ODM ok nyal yombo kata Kibira ka onge jamwa gima ne babu ng'eyo very well
nyaka mondo wayom Nairobi Mkamba gi Jamwa gi Jakisi nyakwa bedgo mago jok mowe ODM te ta apendi jaluo achiel midhi yiero Nairobi en mana Babu nikech Babu pong'e ni nyaka osero Okuyu kata Okuyu dage kaka baba ne dhi gadia Okuyu ochopo kuma okuro go ni baba kura 1.2 million nikech kata giwacho to mienra miena kodgi kata giwacho to mienre ka mien nikech gin magi ng'eny to gin pesa inenda Amerika gi China ja Amerika kidwa China mogik to kochopo hala to Trump nyaka idha dege China wacho yawa wautungo hala nikech kagi loro ka China oloro everything the economy mar America okuche onego bed kodwa kaka jabaluhia wagore mpira wayanyere kochopo ka cha gik matimo uchumi to wabeta mano kaka nyok wabed go kuche rival sama siasa to wach ma ukabila wadaka na amana ngawon mana tistaki onge kuma ukabila noterwa kata chiel mana kwa dhi nyime apenjo ni tong' ndi rango weche geko mag jogo eko kata ng'iyo jogo eko mabende luwo bang' jasiasa kata unjigo eko mabende dhi chope rombego eko mabende josiasa obago donge kata Raila Odinga Dino koro osebedo jatend piny Kenya to ni mari wacho ni Migosi Sifuna Senator Sifuna nyalo bedo jatend piny Kenya kochopo yiero nero mabiro to ni mar entiere kod oganda mathoth mantiere bang'e ipani yiero mar piny Kenya ka endi ing'iyo godo jogo eko mabende luwo bang'i e kinde rombego eko mabende ng'ato nitiere godo ing'e gima timore Kenya nyaka warang kaka population ma Kenya chal ing'e ne ndalo ma Raila chung sani kirango population ma jo Kenya iwacho ni ya population ma jo Kenya almost 80% ma population ma Kenya are under 35 years old and is becoming younger and younger iwinjo sani geche ni piera bore wi 100 mag jo Kenya gin jok ma gin jogni piera 35 kadok chien geche ni nyaka ipar paro makoro nyien koro ing'eni higni 5 mabiro to gino koro medre makata chopo 95 Raila Odinga ne nitie gi gimo manobedo gifted ni Raila Odinga ndong'eyo kaka reinvent himself jaduong' Tito kendo ka jaduong' owuok to en jaduong' manyako nikech pache ne kiti kendo japeya ne biro makata ko biro ka kodwa dhi romo kata gi mesa moro manoro to nyako penja to apenje gi ang'o nikech ok ong'eni adak kae nyaka apim ne paro koni neno mano emomiyo Sifuna for me kipenja nikech Sifuna osebedo blessed kata gi joma loka nikech okelo siasa mopogore mapok waneno to siasa mopogore no jok ma under 35 gi jogni 35 kadok chien gi donjo nigi mopogore gi siasa mar wadwaro power wadwaro power gima giudwa go power onge okitimere kamano enana power no poko wacho bagi bidwa go power kod juu zaidi siasa manwa go ndalo moyi mane kiwacho ni juu zaidi winjo mano siasa ma kibiwinjro sani to siasa ma Kenya bro lokre kaka America nyanena kanyo tume siasa mar America ngena siasa mar America ema dwaro ga pesa mogik Obama kano chung Obama no kano declare his candidature ne en 44 years old ne tarika padwe mara Rio 2006 Obama no chung ele lawyer board na dwa chung president no ango se tiki senate ango se tiki senate no se bide bana higni ya Rio dweche abirio gidala par to gimano owach kuom Obama e gik ma iwacho kuom Sifuna sa jarate maonge pesa miluongo ni Barack Hussein Obama ng'ama miye pesa bano yuko man kata jo Democrat kata joroteng America ne nitie gi wajumbe 45 ma jorotenge mano Congress Obama no declare onge kata chiel except ang'wen mono chung Obama dakiyom ne wadi support ng'ama dakiyom ka nomination ni to i state mokwongo miluongo ni Iowa
State no en 95% white people modak e Iowa. Obama ochung, Clinton ochung, Biden ochung, George Edward ochung. Obama no yombo wazungu ki tete kwa moyombo Iowa. Kanye majara teknolog kana wacho hey karangani nyalo yombo nyaka waziri wajumbe ba Congress ba jitoro tege ka nyako chako Obama. Mane gima timore kuom Sifuna sani neno sistandona Obama no choko pesa kuom jok matindo tindo. $5 note michoko ne Obama no choko 745 million US dollars. Bobo kuchi. Ineno Sifuna Ti ipani Sifuna dhi choko omenda ni maromo 6.1 billion mabende opuodhe kod duol noero mabende tayo yiere pacho kendi IEBC mondo okonye timo chenro go eko mag timo campaigns e manyo kom noero mar jatend piny Kenya. Penji achiel nyaluele sa. Penji. In nyakure. Anyaro yugis korgo ngondo were wadhi mbele. Kasipur. Yeah. Mane kore headquarter ma Gunism. Bas, we adok mane. Apenji ni ya. Siasa olokre kata America. America nyocha Muslim more ngenya Muslim ane yombo mamdani no yombo meya ma New York no chal meya ma Guinea chal economy ma New York ohingo economy ma Kenya di 100. Kino moro nyocha Muslim moro ke yombo Michigan Democratic Nation. Siasa masani opogre nikech kijande safa ma pesa no pio. Ol kalau yose wili ol kalau. Pod and fresh. Ol kalau yo will. Sifuna does not need 6.1 billion modo be president. Sifuna does not need 6.1 billion modo be president. Jo madwa nyieoji e madwa resona. Kata jo diaspora kani kanya biro kani arogo kachopo Oslo kani kaduogo nikech awde ka kel Sifuna giri kago engo kata nikech institute moro ma foreign affairs kuma nyara madung tiye wadwa invite gi mondo gibi explain ja Kenya manya iromo goka obedo kuyo obed mukamu ket kila nuto en Sifuna. Your diaspora will collect the money this Sifuna ma onge ngat mari chop. Okay. Again one your diaspora kabedi one piny wa kende kabedi one our country kende. We are like a developed country. One oro ni pesa mo Kenya foreign exchange ana pesa ma Kenya nuonge moklo kama ngeng your diaspora. Last year ne wamiyo Kenya wa oro 700 billion. Yes, Mr. Peter Manakwa dhi nyime ni ilero kaka undio diaspora choko ne migosi Edwin Sifuna mondo lar kom niendi manyiso ni untiere nyaka wadwa chako pokwa chako untiere gi nyaka wadwa chako un gi target moro mbele ga target waonge go wano kwaberi gi target wano ngeni sama Osifuna osemi era omwase chako ufirimbe wacho ni firimbe uteri Sifuna pesa wangeni wabro choko pesa kata baba ne wachoko ni pesa maber kabisa. Okay, baba ne wachoko ni pesa maber kabisa. Eromo mane miyo wach pesa mano koro watere mos waore kaka oganda jopiny. Eromo mabende migosi Sifuna nobedo godo e gwenge go makaka Mega. Nwaneno kanyendo jalupo gai mar DCP koyuoro kanyendo Cleopas Malala. Ipani DCP nyalo riwore kod Linda Mwananchi. Ingeo gimori opposition ma tek kabisa. Ingeo ni Gachagua ni gimoro Gachagua ni gimo make kabisa. Momako go chunye manyako gol ongeo ni en manomiyo President Ruto bedo president. Koro gino mako Gachagua mocho ni kata ka ok en to bro tumo gimo yoyote. Manyaka Ruto wuki. To kwana magineno Sifuna nigi GNC mang'eny. Sifuna nigi Western. Ngeni Western kila go kura kanogo kura mokalo cha ne 33%, 31% mag kura teno Mount Kenya. To niluwe gi 18% manen luya la. Mano kura kata jok mogon Raila kata no but percentage kaka kura no bi. Tai mara dek nen Rift Valley mano ka 13%. Tai luo kod joluo mano ka 12%. Tai ka kod
Wakamba 9%, tae Kisii 6%, tae Bokoko no kuonde mamoko. Koro mane arithmetic mane makura no mano data ma 2022. Koro inenoga Sifuna nigi constituency maduong'. Sifuna en ng'at manyalo go rally yoyote without mobilization. Ing'e gimomiyo? Ing'e gimomiyo? Ok ang'eyo. School mar Raila Odinga School of Advanced Politics. Sifuna ne nigi baba 9 years. Ka baba nogo Kanu piny 202 ka baba nodonji Kanu. To babo biro kata wacho na odhi donji Kanu, odhi riwore gi Kanu, to odhi bedo Secretary General baka. Gimomiyo baba ne dwaro Secretary General, Kanu obeda declare ni Secretary General in 3 months. Baba no the branches mag Kanu Kenya nzima. Rango jok ma active grassroots supporters mobilize of cow table work box no communicate. Ka baba no ki Kanu no tinga chuny party te boy kati share. Kori neno gima tumere sani gi wanga kod kuburu. Yeah. Sifuna nyalo wacho ni chairman ma ODM Kapiriri constituency Nyandarua owacho ni Teta constituency ongejo ODM grassroots te. Osebedo go mayo for 9 years. Kaka baba no dhi to dhi gi baba. Sifuna emomiyo kadwa dhi kata Taita togo simne branches mag ODM ka rally na guruji. The way mane baba tumoga. Baba neki gol ka pesa ma mobilization. Emomiyo Sifuna can go and the only candidate who can go in 47 counties. Tobro no crowd mad race without money because ODM nere penjo buro dinga ni chairman ma meru ma ODM enga kata wanga chairman ma Nyandarua enga dikia Toke ni endi yela China mobilization. Yeah. Awacho ni toke ni yela mobilization. Togni yelacha ageno mar bedo kodi kendo odiochieng' machielo to ni mara neno ka weche ng'eny sae matin. Erokamano. Sasa midwa panga to wantie. Erokamano ahinya. Dong koro adwa ni mondo iwachni mogik ami mana dakika achiel kende. Dakika achiel madongo na awacho mana ni joluo opar gima achiel. Iteko ma joluo ok no kuom joluo kende. Teko ma joluo no keto wani nikech riwruok ne Raila Odinga oketonwa joluo mohingo wa gi namba tiendwa. Bokawo jo Kisii boyie tiendwa. Bokawo jo Masai boyie tiendwa. Bokawo jo Mombasa boyie tiendwa. Bokawo jo Wakamba boyie tiendwa. Mane e teko ma joluo nitie. Bang'e kwase bolo kamano teko joluo akwayo joluo no owinj gima gavana Orengo wacho. Owinj gima babu wacho. Kik giwa oganda moko. Kabila achiel kende mwasega gore go bonegwa en ga kabila mane. Jolang'o mwagore ga go Sondu wagore go Muhoroni. Joluhya nyaka nene pok wagore go. Kendo chung kodwa. Teko wabro wuok kuom jomoko ok wan kendo. Emomiyo duru babu Owino, Gavana Orengo, Sifuna tema ibedo president wa Kenya. Erokamano nyalo. Erokamano ahinya Mr. Peter. Agoni erokamano janeno mar Lolwe TV Digital kuom kete mana Lolwe TV kaini na jatechon mari Elizabeth Otieno to na ntiere kaindi kod Peter Ng'ala mabende en janon siasa kata political analyst mane wabedo godo odiochieng' makawuono. Wanere kendo odiochieng' machielo ubedo kod odiochieng' makare. Erokamano ahinya. Dogu gi kwe, dogu gi Yesu. Erokamano.